Atandi meli wuod nyamun wang'iyo kode mbele president ok governor. Nando kama chielo bende Charles Akuru mwalimu wacho driver penj na mheshimiwa Atandi ni to owacho ang'o e statement mar Winnie manyocho wacho ni Sunday ni onge ng'at ma iriembo e chama to bende ok inyal copy paste baba. Mano japuonj Charles Akuru. Kendo penj na meli ni ang'o momiyo kodwa ni Gavana Orengo mondo yier kendo. Mano japuonj Charles Akuru. To gi makamu idwaro president. No president okadwa sani. But one is siasa. Gima duong' ang'o nyamona manyo president bele kono kase ikran. Gin dwaro mondo ikri. Anyalo ikra ma chung president kasa oromo. But gima dwana wach mar wach Winnie. Wach wariembo. Ana paro ng'a miriembi party to onge. Nikech riembo ng'ati party. Ji ok riemb ga party. Ji wuoga ni party kendgi. Joma ng'e mose wuok party nitie ababu no wuok kende. Ang'e nitie joma dhi wuok. Joma osewacho ni gino ginyatiyo William Ruto ka maka nyaka kruo gech ka kruo party decide matiyo Ruto to ino kidwa ok iwuok mana kendi ng'ama riembi onge ana paro ni jibro wuok ok party kendgi ng'ama bo riembo gitong gech onge ng'ama nyalo wacho ni dwa riembo ng'ati party so Winnie is right but ang'eni jomoko bro wuok kineno ka party koro the Karuto ok serve your interest donge bro chuni mudi wuok kech gima team party is so big makata in ma SG in gima di team party no onge ka party ose decide ndi kama the party will just do that then governor openja wach Orengo waonge gima onge anything personal man go kode en mana ni samoro wa disagree i direction kaka wach ma direction more go community law and odwa no tero opposite for his own selfish reasons koro kanye market record to ni kod wach ma service mare berach koro kanyo benja wacho na yo thurwa with ana withdraw support maro kabigone kura so there's nothing personal ero kama na mheshimiwa Mheshimiwa Atandi jakom